Eno gir Gachagua no. Yes. To koro maendi mar ang'wen e kanisa. Ne ndalo moro wan Kiambu ka. Ndalo moro ne wan Embu. Ne wan Dandora. Kawuono wan Nyeri. Kanisa kende. Onge sirikal manyalo timo tim machalo manotimore no. Ka onge gima kisungu luongo ni motive. Gimomiyo manotimore. Kata mana ine mikoni neko kata timo tim moro manjore malich. Kata joma yali kata matimo investigation. Kapok oyudo motive to onge gima gibiro kuma gidhiye. Namba 2, gik mitimo kisiasa gi. Ng'ama timogi en ng'ama dhi konyore e wachno molo ng'ama chielo. Ineno ndalo moro ne kijana moro ka noloki nikech weche manowacho marach kuom arita kwe. Motere todo nyang'. Kijana matin no police. Moduogo mo resign. To bang' resignation no ba wach kabisa. To sirikal nong'eyo ni sano ka gimoro time onge ng'ama biro yiene ni wach ni opposition. Nikech waluongo kisungu ni the society are lazy thinkers. Onge ng'ama dwa dig gino matut to sirikal bede time adier. To ka gitime tang'o momiyo gitime. To ka gitime tang'o momiyo timore mana kama tok kama. Onge ng'ama paro mano. Giwacha wacha ni nikech Bati jasiko Owidi to Bati otho Owidi emonegi. Koro jomoko nyalo kawo advantage. Mane mawacho. Yes. Kata mane siasa ka. Nitiere nyaka joma nosenego wedegi ni mondo gilo ombulu mar siasa. Nikech ging'e ni mano ibiro luonge nying opponent. Kachako gi gir Gachagua manotimore Kiambu. Yes. Joka nobiro moba kombe ma kombo kethore motore mamtokni tore. To onge ng'ama nohinyore. Ka nitie jonjore mokel mondo hiny ng'ato, nyaka kata security mar Gachagua no wuon hinye ng'ato ka gin ok gihinyo ng'ato. King'iyo Dandora, it happened the same story. Gima timore chalo kama. Gigi Gachagua pango. Kose pango to giluongo polis. Ka polis osebiro to dhawo chakore kindgi gi polis tibayo tia gas. To gidhi ni mtok polis nitie. Lisasi polis kende mango. Tia gas polis kende mango. Nikech gigi timo gi who stands to gain. Onge gima sirikal nyalo yudo sani. Obed ombulu, obed rwak, monyalo yudo e timo gimochalore kamacha. Political science wacho ni gigi mitimo. Kidwa investigate ting'iyo ni to ka gino timore, ere ng'ama dhi yudo gimoro to ere ng'ama dhi winjo marach. Gimotimore ni ng'ama nyalo winje maber nikech idhi kwed joma gikedogo en Gachagua wuon. To gige siasa binene timo miluongo ni propaganda gi. Jogi timo gima jopiny ok par ni ng'ato ditim. Gitimo gima ok gipar ni ng'ato ditim. Chalo mana ng'ama onego wuode mondo lo gir siasa. Onge japiny manyalo paro ni ng'ato nyalo timo mano. To gima kelo nyiego malo siasa kende en mana wach keny. Siasa man gi nyiego mochuo chieng'. King'iyo gichacha, nitiere picha moro gi report moro mawacho niya, ni sama polis odonjo kanyo, joge Gachagua mokwongo bage gi tia gas. To nitie lazy thinking moro ma jiwacho kani ni lisasi nyaka polis babedgo, tia gas be nyaka polis babedgo. Wajambasi manego ji gi bunde gi to gigolo lisasi gi bunde kanyo. Ka lisasi gi bunde ema ginyalo bedogo, tia gas to ntamo gi yudo nade. Okay. Omiyo wawinjire uru ni ka gimoro timore. Number 1, motive. Ang'o momiyo mano dine tim.
Gachagua bedo gi buthe gi mang'eny ma ok kanisa kata luonga rali pok gini otimore nikech kanisa ema kelo lit ne ji moloyo ni gibati agase kanisa. An gadier ni kata polis ma Kenya ka ok joneko manyalo dhi bati agase i kanisa. Kanisa kanyo to ng'ama goe ng'a? Ang'o miyo polisi yie mondo gibed kama chal kamano, iluongo gi mondo gibed kama chal kamano koponi ginyalo bedo gi maling'ling ni gima kano nyalo timo. Koluong polis ni wan e kanisa Nyeri ka walemo to jomoko monjo waringo bi. Dongu ringu biro. To kubiro rakoru gi jogo nyaka wang' bati agas. To kineno ripodegi, ing'e ni ng'ama kungo post gi en Rigathi Gachagua owuon. King'iyo post te about that thing. Motelo en long post maromo kama ma Rigathi Gachagua post. Mabe king'iyo tipenjo to ndiko gini sadi ka en oringo mogole gi e kor chiel molal kode. Eto gini to ndike sadi. Omiyo wabeduru joma paro oko mar sanduku. Joma paro e tok chiel. Joma think outside the box. Kadine wang'e motive kata joma paro ni sirikal emotimogi. Motive to giparo ni en mane mondo kanyo madang makony gi gini. Ere gimomiyo sirikal dang tim machalo kama. Yes, Eric. George.